St. Joseph mantiere Chuda Mombasa na obago halamo yiedhi mano kelo kanyakla jogo mawuok e dinde mopogore opogore kaka ranyisi mar bedo achiel kendo golo sigu mosebedo ka nyiedhore kind dinde mopogore opogore e pacho kae. En nyasi ma bende no obagi mar sidho jodolo kata jadolo mar kanisa no kaluwore gi tiegruok manyocha otimo e weche mag dini to chutho mano mar Jo-Islam gi mar Jo-Kristo ma opuodhe kod lony mar PhD e mbalariany ma Pwani. Joja oko nigi ler koya Mombasa. En nyasi mar alam mane obagi e kanisa jokopere mar St. Joseph mantiere Chuda Mombasa. Jadolo Richard Ooko Airo masani oidho ngas nyaka e rang'iny mar dokta emane otelo ne alamno mabende no yuore gi jogo mawuok e dinde mopogore moting'o oganda Jo-Islam, Jo-Waindi kaachiel kod jodong kaya e kind mamoko. Ma ne en bang' tieko tiegruok mare kendo yudo sith ma ayanga e mbalariany ma Pwani kod PhD e wi somo mag dini to chutho mano mar Jo-Islam kod Jo-Kristo. Ne en puoch kod pak kaluwore gi okang' manyocha okawono mageto tieko sigu kod lwenje mosebedo kadhi nyime e kind dinde mopogore to chutho kadho wadh nam chumbi. En gima ji mang'eny pok opokea ni father mar Catholic nyalo somo Islamic Studies kendo nyalo somo kendo Christian Studies. En gima pod kore ka donjo kuom ji nikech ng'ato nyalo penjo ni to koro father mzima isomo Islamic in ja Islam. Ting'e ni yo mamondi ng'ego nyawadu nyaka ing'e kaka otimo gige mondo ine kama samoro ni miriambo ne to gi kamoro samoro ni neno ni kadie. Waislamu itabidi waende kwenye misitu ya kaya ndio waende waelezee waangalie ule uchawi uko mahali gani. Wakristo nao wachukuliwe waende kaya waangalie kweli kama wazee wa kaya ni wachawi uchawi wao uko mahali gani. Alafu Wakristo wabebe waje msikitini waende waangalie yale maombi yanafanyika msikitini. Lwenje mag kaya bombo mago mane timo gi kweth mar MRC kaachiel kod monj makinde ka kinde mane timore Mombasa ikoni en mana ranyisi mag sigu maende timore kaluwore gi pogruok maende nitiere e wi weche mag dini. Gino mane jadolo no geto mar tieko ka gibiro kanyakla mar puonjo jopiny. Kenya kae ung'e dhano opogore kabisa, nitie joma opogore kabila, nitie joma bende opogore kidini. Koro research ni ok ng'iyo wach mar dini kende, but otemo ng'iyo bende yo monyalo promote godo national unity. Iyudo ni miyo moro mama moro biro gi bui to donje kanisa, jaduong' moro biro gi ogudu mar walai mar lemo to donje kanisa, jaduong' mar ATR African Traditional Religion donje kanisa to gibiro maybe osiep gi moro or gibiro arus mar nyathi osiep gi moro. Mano ok nyal bedo koro bedo dhaw ni koro ji okethre nikech ng'ane donje kanisa na kata donje msikiti na ginanga moro. Koro mae mwatemo hamasisha ji mondo understand ni Mombasa kae the best place nyalo neno actually the dialogue of life kaka dhi. Nyaka sani lokruok maduong' ikoni koro nitiere mar jiwo weche mag hera kod tiyo kanyakla maonge rango wach dini kod kabila ma ng'ato wuokie. Zile tofauti zetu za kwenda kuabudu si kaleta uhasama au vita baina yetu Uislamu na dini nyingine. Muhimu wetu ni binadamu kukaa pamoja kwa sababu amani ndio kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Freedom of worship ipawe kipawa mbele. Kila mmoja au anaweza kuheshimu dini ya mwenzake vile ambavyo ana imani nayo. Toko kwa punjo jogi mo understand ni ja Muislamu cha benga maber bewadu. Ibo shanga ni odie e compound mar kanisa likoni kanyo tiba ekite ni ng'ani Al-Shabaab. Koro nyaka ng'e ni ng'ata mana ng'at Muislamu cha dwaro ma huduma mar thieth e hospital mar Jo-Catholic cha. The same to school. Wan gi Jo-Islam mobiro somo nikech giwacho ni masomo mar Catholic be ber. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.